ati Ramogi TV. Kwa kanyo ni riwruok mar Red Cross oyango ni ji maromo 11 osewito ngimagi kaluwore gi koth mapek manochwe e thoth gwenge mapacho ka otieno mar wuok tich kendo weyo oganda buora gi midhiero bang' kuondegi mag jot ni pi oula oywero. Jowuoth 51 manoidho bas moro bende nyotony e lak tho bang' oula mapek ywero basno manowuok Garissa kadhi Nairobi otieno manyoro. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. Sa 5:30 otieno mar wuok tich, jowuoth 51 nyoidho bas mar Umma Express manoriko dhi e boma ma Nairobi kawuok Garissa. Kata kamano, kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe thoth gwenge ma pachoka, wuoth no bare bang' oula mapek noywero bas no e lalo moro e alwora mar aora Matana. Ka kuom hawi maber, giduto ne gitony e lak tho. All the 51 passengers, including the crews, have been safely evacuated. We can confirm that. We are now awaiting to remove the bus from the waters. The plans are underway. We have accounted for all the passengers that were in the bus. Tukachukua kamba, nikaogelea mimi na wenzangu, tukafika hapo. Hiyo kamba ndio tumesaidia wao kutoa watu juu ya basi. Komanda mar obila ma Tana River Alindiema oyango wachni kolero ni derep bas no moyangi kaka Hassan Ragi no nano ni nyaka to ng'adi olalo no. Kata bang' derepe mamoko no kwere kalore ni pino no osemedore gi mita 50 oko marapaya. Unfortunately, the driver was cautioned yesterday night by other drivers. He risked driving through the flooded section. E county Manarok, lo no senyore gweng ma Oldo Nyongiro sa 9 otieno kendo nego ji 4 maya e familia achiel kalore gi koth mapek manogo gwengego otieno manyoro. Koth makamano bende no kelo kethruok e sen stima ma Ololunga kendo rocho chenro mar keyo pi ne oganda alorano bang' aora ma Ewasunyiro pong' mobarore kendo ketho cham mar jodak makono. Chakula imebebwa kingi sana, mahindi, maragwe na hata ngano. Stima tuko nayo hapa na ni ile ya 3 phase na ikishikwa na maji pengine hata italete watu kuangamia kwa hiyo stima. This water supply is serving around 15,000 people, including students in institutions at secondaries, primaries. Matemore kinde majodake gweng mayambumbu manyoringre jago moro majahigni 30 mane oloywero nyoro kinde manong'ada aora Athi kanyaka sani ringre ne poko yude. Duol marango weche magedo magapaya e pachoka Kenha uloro apaya maya Garissa kadhi Nairobi kama kuma peini manoywer gi koth mar El Nino machalo kaka mano magarissa kadhi Mombasa ya lora mabilbil kod Charidende bende koro ketie nyong'ong. Migao mararita ko duol makedo kod midhiero e pachoka ondiko ne commissioners ma counties Malamo, Garissa kod Tana River kagolo milome ni ya motesi ni 7 Forks Dam kidek muomo e kinde makoth mapek osebedo kachwe alwora mar God Kenya, Abedea kod gode manyambene makoro kelo medruok e kimo mar pi e yeunigo. Milome no dwaro ni chak daro ganda modak kuonde ma oula nyalo muomoe kendo jopiny omed beda kicha. Duol mar Red Cross oyango ni nyaka sechege ji 11 oseyangi ni owito ngimagi. Ji 3,874 osedo midhiero mapek. Ji 1,110 odong' ma onge kuonde jot. Ji 55 oresi ka ji 3 noyudo hinyruok e county ma Nairobi kaluwore gi koth mapek no. Kenya Red Cross jojo piny mondo beda kicha e kinde ma koth mapek medo chwe pacho kaka counties ma Nairobi, Kirinyaga, Turkana, Machakos, Marsabit, Kisumu, Busia, Tana River kod county ma Taita Taveta to midhiero mar koth makamano osemero. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.